Mohewo ji milion 14 nyalo biro wito ngimagi e thuolo mar higni 5 mabiro kaluwore kod okang' ma piny Amerika okawo mar wuoyo chutho riwruok mar USAID ma osebedo ka chiwo kony ne pinje mang'awo. Kaka Simprose Okinda leronwa, od buch Senate e piny Amerika nyokalo bajet moyango ni chenro mag USAID ong'adi gi 83%. Geno mar pinje ma ji yutogi nie diere kod ma ji yutogi nie piny koro gik duono chutho tok sirikand piny Amerka ketho chutho riwruok mosebedo ka chiwo kony mopogore e pinjego USAID. Kony mawuok e riwruok mar USAID osekonyo e geng'o thoe mag nyithindo kod jomadongo e pinjegi e thuolo mar higni 20 mosekalo. Tok kawo telo, achiel kuom okenge madito mane jatend piny Amerka Donald Trump nokawo ne en goyo koko e chik mar ng'ado chenro mag USAID kod 83% kendo singo mar nono chenrogo kuom ndalo 90 motelo ne chungogi chutho. E dweche 6 bang'e, od bura mar Senate e piny mar Amerka nyochopo kare chik ma kamano kendo lando ni chenrogo ok bi duoki kata 17 modong' moting'o kony michiwo e piny mar Amerka kod chenro mag thieth mochuno koro onywandi e tijego mag sirikandno kochakore tarik 1 dwe mar 7 higani. Kaluwore kod duol mochung' ne timo nonro ewi thieth Lancet, po ni paro ma kamano ok oloki, ji ma kwan gi romo milion 14 nyalo biro wito ngimagi kochopo e higa mar 2030. Nonro ma kamano bende oyango ni kochakore higa mar 2020 nyaka 21, chenro mane itayo kod USAID nogeng'o thoe madirom milion 92. Mano e pinje 133. Thoegi oting'o milion 25 kowuok e kute mag ayaki, milion 11 ne tuo mar nyaldiema, milion 8 tuo mar malaria kod milion 5 ne tuo mar kahera. E thoego, milion 4.5 biro bedo nyithindo manitiere bwo higni 5. Od bura mar Senate mar Amerka nokalo paro mar chik mar Trump no e piem machiegni e kind jood bura mag Democrats kod Republicans e gino mabiro muoro oko osuru ming'ado jopinyno, duoko piny kony mathoth ma sirikal chiwo kendo jiwo tije jolweny gi rido kenge mag dar dhi e piny Amerka. Paro mar chikno koro chomo od bura mamalo ne puotho mogik ka nitiere moko kuom jood bura mag Democrats kono matemo pinge. Simfros Okinda, Ramogi TV. Piny Kenya medo okang' mare e kedo kod tuo mar